kuom. Ka wadhi nyime ng'ato achiel owito ngimane e kinde ma ji 5 ne omak kod obila kaluwore gi tulo manyocho muoch e tong' mar gwenge ma Enorethet kod Nkararo. Magi timore e kinde ma obila dhi nyime kod timo apedha mar manyo bunde manyocha ji ma ok ong'ero tiyogo e muocho tulo e gwengego. Chris Owino nigi ler. Ywaruok e kind ogendni ariyo e gwenge mag Nkaro kod Isiria dhi nyime kod mako mach. Gwandruok ma kamano ne olal kod ngima rawera moro bang' ji ma pod ok oyangore nyaka sani chiele kod magina chieng' tich adek jumani. Masira ma kamano ne omiyo komishona mar obila e kaunti ma Narok luongo romo kod tend nanga mawuok e gwenge mag Transmara e okenge mar kelo kwe e gwengego. Chieng' tich ang'wen jumani, apisas mag okwach kich kod obila ne omako ji 5 ma itudo kod nyayo tulo e kiew mar gwenge ariyogo. Kwa sauti ya mzee haiwezi sikika, inaenda inafinywa, inafungwa, lakini wengine tunasikia sauti yao. Tutasumbuka hivi mpaka lini? Kwani serikali yetu ya Ruto haina sasa wao kwamba kuna watu ambao wanaostahili? Na sisi hapa tuko na title deed zetu. Hizi title deed zetu tuko nazo, watu hawataki kufuata title deed, wanataka kufuata ni wapi wamepazua mashamba kufikia, ambapo demarcation walimaliza kitambo. Ambayo ilikuwa serikali imeshaweka kitambo mpaka wakaja anatembea na sisi tulikuwa tumeritika kwamba barabara imewekwa na mpaka ya section ya Ngarao na Nosaini. Hivi majuzi siku 3 imepita tumeamuka kwa mashangao sana kupata tena jirani zetu wanatufamia asubuhi, wanatupiga, wanasema mashamba ni yao. Sasa tangu jana na leo kulikuwa na vita kali sana hapa. Gwandruok ma kamano osechako rocho nyaka arita mag jopuonjre mawuok e skunde mayudore e tong' mar Enoret kod Nkararo. Komishona mar kaunti ma Narok Kipkechlo Tiatia dhi timo limbe e gwengego chieng' tich 5 e jumani. Nyaka sani kwan ji ma ok ong'ere dhi nyime kod yudo thieth e gwenge mag Kilgoris, Kisii kod Bomet bang' chiel kod tong'. We had one which had a stabbed wound on the brain that had gone so deep. We couldn't manage it because it needed a specialized surgery. So we had to transfer up to Moi Teaching and Referral, Eldoret. Unfortunately, this is a frequent occasion within this hospital. They love the place, so they come all along from Masai Mara because of our fast response and fast attention. Chris Owino, Ramogi TV. Ka wadhi nyime jogo manotimo